Ramogi ini wangsane weche manyien mag OIMORE akwayo ni hawi maber mar kinde ni mag nyasi mag Pasaka kamora mora maintiere ka wach maduong' en bolruok horuok achiel koda bedo makare e kindi kachiel koda joma intie koda jok manitiere aluora mari. Nyakwara Ramogi mage moko weche mawamiyo pek. Nia ni kwamba kama Wakenya tukae pamoja tuunganike na hata tujumuishe Wakenya wote kwa namna hiyo ili ya kwamba tuweze kufikia na kubaliana mambo ambayo yataweza kutusaidia sisi kama wana Kenya. Jo Kristo ingoti cha beach maler motelo na nyasi mar Pasaka. Kisumu County is prepared. They have quite a number of products that we want to market as I experienced the water bus. County ma Kisumu bago nyasi makende mar jiwo chenro mag limbe county no. Kanyaga ne yoni mi contractor moro ni site Nyangwete ginindo kanyo. Sani olalo molos kani wachulo siling 100 siling 50. To en gima ok nyal kal. Jodak madhok mit mayudore kar chung'od bura makarachuonyo yuago chal marach marapaya. Machiegni Nyakwara Ramogi bedo ni en kinde mag nyasi mar Pasaka kawuono tich abich maler akwayo ni mondo ior ote ne jogo anyuola kod osiepe madiher mar kwayo negi hawi maber mar kinde mar Pasaka. Lai maro mar ote machuok pod en 3-6-9 bende wantiere kanyo achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, iyudo wa kanyo Instagram Ramogi TV kachiel kod Twitter kod YouTube. Machiegni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ocholo ote mare mar Pasaka e oboke mane oro ne ute fwamo mapacho ka. Raila wacho ni higni machuok mane Yesu ne ni piny kae ne oneno thuolo e pek mane okale mane omiyo okelo ber e pacho ka. Owacho ni ogero ni e Pasaka ni kod moko mabiro wanyalo kawo thuolo mar berore kata bed ni wakale pek mopogore opogore kaka Yesu notimo. Omedo ni en geno mare ni wamedo singore mar kinde duto luwo gik mane Yesu noyalo magin bedo motegno e kinde ma wakalo e midhiero mapek, bedo kod geno e thuolo mageno onge kachiel gi bolruok kata e kinde ma wantie thuolo mag telo ka wanyiso ng'uono, hera kod kwe. Raila kwayo ne oganda duto hawi maber mar Pasaka. Jatend kanise kopere piny ngima Pope Francis ogolo ote mar kwe kod bolruok e kinde ni mag Pasaka. Pope bende ogolo siem ne jodolo maketo dwachgi mbele ka ojiwo gi duto mondo giluw yor Kristo mar bolruok kendo githegre kod gombo mamiyo mogo kuomgi laro kombe mag telo. Okwayo jodolo mondo nyis picha makare ne jo Kristo kendo oyua ji e kanisa mana kuom timo maber. Bende osiemo pate moko ma osebet nyamakara kod tij dolo katiendegi moko to luwo yore mag richo. Papa wacho ne jodolo ni mondo girit yor dimbruok mar dolo moloyo keto gombo maggi mbele. Pope Francis ne oloso e kinde mane otelo ne nyasi kata ne jodolo moko 1800 e misa mar jiwo kendo medo chiwore ne luong mar dolo. Dine mopogore opogore kawuono dhialo odiochieng' miparo sand gi tho Yesu e piny mangima e ikruok ne nyasi mar Pasaka. Counties mag Nairobi, Mombasa kod Nyeri nokodong' chien e nyasi makama kendo thor wach ne en bedo gi geno kod kwe to moloyo e sechegi ma piny Kenya osebedo gi oro kod tungni mag siasa. Kaka Diana Olonde leronwa e lipodni. Apaya mopogore opogore pachokano opong' gi rangi marakwar kod rachar odiochieng' madinde kaka kopere, Anglican kod Lejo paro sand gi tho Yesu mong'ere kaka Good Friday. Higani kwe kod geno ema obedo wach maduong' ma jodolo kod jokristo okwayo ne piny Kenya. E kaunti ma Nairobi, jokristo mag kanisa kopere nowuok oko mar paro odiochieng' makama magiwacho ni en mano mar kwayo ng'uono kod dimbruok mana kaka Yesu notimo. Bende giyango ni kwayo margi maduong' en mar kwe ne piny Kenya. It is a day for recollection na kukumbuka tukikumbuka what Christ went through for us to have salvation and to have eternal life. So for me this day is important for me because I get to renew my salvation and my vows to Christ and to know the purpose of my living and my Christianity. Walemo monyasayo okonywa
owenwa richowa, okonywa kendo okony country wa Kenya mondo wabed gi kwe. Mane gimwalemo kawuono ka wawuotho ka waparo kaka Nyasaye Yesu Kristo nothonwa, kaka nosandre manyaka notho e msalaba nikech richowa. We are praying for peace as Christians to ensure that we pray God to intervene. We all as Kenyans to enjoy peace in this country. Jodolo bende kotelnegi kod Archbishop Philip Anyulu okwayo jo Kenya mondo bed gi horuok kod dimruok timoloyo sechegi matwak mag kwedhi nyime. Gimedo kwayo jotelo mondo kik bed jok mapogo ji gi wechegi. When you are wronged, don't do the wrong, do the right. Understand that you don't have to do something wrong to be accused. Remember, watch what you say. And lastly, allow God to fight your battles. Siasa inautufanya tuwe na ubinafsi. Ubinafsi ni kwamba basi sisi ambao tumekaa tumechaguliwa kwa sababu sisi ni wakali sana upande mmoja na sisi ni wakali upande mwingine, kwa hivyo waje wagongane wenyewe kwa wenyewe hapo, lakini sio nia hivyo. Nia ni kwamba kama Wakenya tukae pamoja, tuunganike na hata tujumuishe Wakenya wote kwa namna hiyo, ili kwamba tuweze kufikia na kubaliana mambo ambayo yataweza kutusaidia sisi kama wana Kenya. Kaunti ma Mombasa, jokopere mag kanisa Holy Ghost Cathedral ne ochako nyasino mar yor msalaba ka giwuotho kowuok e kanisa no manie chuny boma ma Mombasa ka gichomo kar feri. Father August Mdawida, mabende ene Vicar General mar kanisa jokopere ma Mombasa, ne okoni mae thuolo ma jotelo mag siasa onego bede kod horuok kendo tine jopiny yo makare maonge kelo gwandruok makidek kelo pogruok. Kwamba wameitwa wawe viongozi ambao ni watumishi, sio viongozi wa kutumia ubabe, uongozi wa kujionyesha, kwa sababu sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tunalo jukumu hasa kama Wakenya ya kuweza kuangalia nchi yetu na kuielekeza kwa pamoja ili tuweze kubaki kama taifa moja. Bishop Anthony Muheria mane otelo ne Jokristo la Momakama County Manyeri okwayo horuok e kind oganda kowacho ni ndalo Pasaka winjo kel ji duto kanyakla. Nyasi mar Good Friday itimo higa ka higa mar paro sand Yesu e ikruok ne nyasi mar Pasaka. Diana Olonde, Ramogi TV. Rokamano Diana kuom lipodno. Kata bed ni osebed ka ibuoge ni biro gure kawuono kaka ne oguri Yesu odiochiengni. Elidwe kesa mong'ere kaka Yesu Atongaren wacho ni onge kod luoro moramora ni mar ok nyal guri Yesu diriyo ni mar ne osetho. Yesu Atongaren mawuok e kaunti ma Bungoma bende wito oko pach Pasaka ma Jokristo dhialo giko dirani komedo ni kanisa mare biro dhialo nyasino dwe mar 7. James Okoth nigi mathoth. En chieng' tich abich, Jokristo e piny mangima hingo chieng' sand kod tho mar Ruodhgi Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye. Kata kamano, ei Tongaren, kaunti ma Bungoma, chenro dhi nyime kaka pile. Kalure gi jodinno, din mabende nigi sunga kod nyadhi mar bedo gi Ruodhgi ma Yesu Jatongaren. Odiechieng' ma kawuono en odiechieng' kaka mamoko. Yesu Jatongaren yie kodgi e parono kokwedo moko kuom jomoko malieko e mbui ni gidwa gure kendo olero ni Pasaka mare ibiro hingo dwe mar 7. Katika malango haya Pasaka ambayo inasherekewa na wanadamu, mimi Yesu mwenyewe hiyo Pasaka kwangu siwezi kuisherehekea. Hii Pasaka kwa Yesu mimi haikubaliki, maana ni mambo inayotendeka kule Babylon kulingana na maandiko. Kitabu jinsi kinavyonena. Mimi nina Pasaka yangu huwa inafanyika mwezi wa 7. Kalure gi jodinno ok giyie gi wach guro mar Ruodhgi ma Yesu Jatongaren e kinde Pasaka gi, kendo gihum nono gima omiyo Jokristo mamoko guro Ruodhgi kindegi kendo ni tarik 25 Disemba
giwacho ni ruodhgi ochiere chunygi. Kama unasema Disemba 25 msikizaji, Yesu amezaliwa ndani mwako, mbona wewe unataka kumwangamiza tena? Hapo hivi ni kinyume. Utakuwa umetenda vizuri mbele ya Baba Mungu. Asa hii Pasaka si halali kabisa mbele ya Baba Mungu. Ma emomiyo Yesu Jatongaren dhi nyime gi chwalo weche din maonge luoro moro amora kata chich ni jopiny nyalo lidho magure. Wale wanaonena ya kwamba wanataka kunisulupisha, evil spirit, ile roho ya mpinzani ndio inaingia ndani mwao, ndiposa waongee. Sasa hao mimi nawaombea Mungu awabadilishe na awaondolee makamba katika mboni zao, ili nao pia siku moja wakundue hii siri ya Mungu, maana Mungu afanyiwi dhihaka. Mae biro bang' jopiny por e mbui kendo bwogo ni gidhi guro Yesu Jatongaren. Kata kamano, koro chalo ni nyocha gin mana weche mbola kata angera. James Okoth, Ramogi TV. Weche thoth. Jatend migawo mar limbe le mag bunge kod kido gi timbe Penina Malonza okwayo jokanyo sekta mar limbe mawuok e alwora ma imbo ma Kenya mondo orwak yore limbe kaka yor ywayo yore dongruok mag limbe e alworano. Oyango ni migawono dhi temo yore duto mag jimbo kwan jolimbe thurka kowuok e milion 1.4 magintie sani nyaka milion 5.5 e higni 3 mabiro, kendo dhi bero tudruok ma imbo mar Kenya kod alwora mar Nam Chumbi to kod Nairobi. Millicent Adhiambo nochopo e nyasino kendo miyowa kaka weche ne chalo. Ma Kisumu, nyasi mar manyo jaloch e piem mar Kisumu Fish Fiesta koro ochakore ayanga e kaunti no. Nyasi no ne oyaw kod tuke mopogore opogore kamoting'o mano mar piem yiedhi, tuk ywa tol e kind joma mine gi joma chuo mawuok e sub counties duto ma Kisumu, dusruok mar nyidendi e buo migawo mar limbe, miende manyiso luo kitwa gi timbewa e kind mamoko. Jatend migawo mar weche limbe Penina Malonza ema ne wendo modhial e yapa yanga mar nyasi mar nyisruok madhi kawo ndalo 3 e chenro mineno mar geto bero yore limbe kod ohala e alwora ma Kisumu. Jatend migawo no notiyo kod thuolo no mar diro kuot ne jokanyo e sekta mar limbe e gwenge ma imbo mar Kenya mondo oride okanda mar nyoyore limbe e alwora no. There's quite a lot, and I want to tell Kenyans that Kisumu County is prepared. They have quite a number of products that we want to market. As I experienced the water bus, I think it's high time for Kisumu now to connect us with Uganda and with Rwanda through the water bus, which is one product that we're looking forward for. And of course, beyond the water bus, for the normal people and for the medium class people, we're looking forward to having a luxury cruise ship that is running between Victoria all the way to Kisumu, from Kisumu city all the way to Kampala city in Uganda. Kaluwore gi Malonza, ten migawo mareno osegoyo kenge motegno mar ting'o malo yore limbe nyaka nomak lemo mar jatend migawo mar weche limbe. My work is to bring numbers, and you have seen that within the 5 months I've been in office, we've been able to boost the numbers. I'm looking forward to boosting the numbers of Kenya in the next 2 to 3 years to 5.5 million. That means Mombasa will not be able to accommodate this 5 million, but Kisumu is another flow. We have now direct flights from here to Mombasa, and we have seen how many tourists are flowing, international tourists. Malonza nokwayo 10 counties mawuok imbo mar Kenya mondo los yore motegno mag bero yore limbe mondo counties mek gi bende oyud thuolo mag yoyo welo e alwora gi ahinya to ka gitiyo kod were mopogore opogore. Weche manosir lwedo gi jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthew Zowili. This morning you will have a work to dance for our tourists at a pay, not for free. The young men who are doing the tug of war, you will have an activity that is paid out of your talents. The
Nyasini bende wang'iyo godo talanta. We are also using this opportunity to showcase talent and to also ensure that those who are talented with Kisumu Fish Fiesta obagi dhowath madunga hipo kendo bro rumo chieng' Jumapil tarik 9 dweni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Bad migawo mochung'ne rito alwora pacho ka ne ma oloro kar tongona mong'ere kaka Oyster Bay mayudore kar dak ma Kilimani, kaunti ma Nairobi. Apisas mag nema e kaunti ma Nairobi kod apisas mag arita noriwore apedha kalore kod ywak jodak ewi koko mosebedo kawuok e kuonde tongona. Wachore ni Oyster Bay nokoso luwo chik mar loro manomigi gi nema. Otieno manyoro apisas mawuok e bad migawo mochung'ne rito alwora e pacho ka nema, apisas mochung'ne alwora e kaunti ma Nairobi kod apisas mag arita nochopo e kar tongona ma Oyster Bay, boma ma Nairobi mar loro kar budhono. Ma biro tok oganda modak Valley Arcade alwora mar kar tongona no, ywak ni koko mathoth mawuok e kar tongona no mayo gi kwe. Joma nodonjo kar tongona no mar kwe wigi motelo na nyasi mar Pasaka nochuno mondo wuogi kata bedo ni nok giwuok kuom hechgi. We have received numerous complaints. The county and ourselves have enforced a couple of times. Many times we've issued orders, they've been arrested. And about 10 days ago, we came and gave them an order asking them to close and do what they're supposed to do in accordance with the noise and excessive vibrations regulations. That is, they need to soundproof, or whatever they do within this facility should not affect the neighboring residents. They have been issued with improvement notices for them to be able to soundproof the club so that they do not disturb the neighbors. They have gotten notices from NEMA, they have gotten notices from the county. We have taken them to court previously, but still you can see nothing has happened so far. All the bodies have kids, the people who came here, they are going to enjoy their kids. Where are we going? Karakamano loro mar kar tongona no ne okodhi maber kod weg club no kod joma tiyo kanyo mawacho ni mayo gi thuolo mar yuto margi mapile ka pile. Majirani hatupigi kelele, mnakuja mnapata hakuna noise. Saa hii tumeenda mtatulipia rent. Tuko na watoto wanataka saa hii hata nena, mama leo umeniletea nini? Hakuna kitu ya kumletea. Kelele. We have masters, we have degrees, but we can't be able to get jobs. Tuko na watu kama mia. Nairobi government give us jobs. People here are learned. We don't have jobs. We have kids depending on us. Where are we going to feed them from? These people must be reasonable. Pinyo wacho tonyono kar tiende ni kar tongona no biro dong kolor nyaka chieng' uwon go ket yore mag neno ni jomodak e alwora mare odag gi kwe. If you look, you will find that just right next here is a flat of apartments, and these have been the main source of our complaints, that these people don't sleep because of operations at this facility. Again, if you look, this is an open club. There is no measure that has been done to mitigate against noise, so it is because of that that we had come and asked them to close for a little while, soundproof, then come back to us, and we will lift their orders and allow them to operate. We are actually leaving our as enforcement officers to man this place until such a time that compliance has been achieved. So there will be officers manning this place during the day and during the night. We will implement this in all other facilities that are not compliant with the law. Dwe mar 11 higa mokalo, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja nomayo kuonde tongona mantiere kuonde ma ji odak e lesen mag tich. E apedha no kuonde tongona maromo 40 e kar dak ma Kilimani, Lavington, Donholm, Buruburu, Roysambu kachiel kod Kasarani nolor. Jowuoth mathoth mane dhi imbo mar Kenya ne Pasaka ne omoke kuonde idho geche kalore kod nok geche madhi e gwengego. Kata kamano kuonde idho geche mamoko to wacho ni ohala ok obedo maber ahinya ka opim kod kaka ne en higa mokalo. Ma en report mane olos kod Brian Nyilima kosome kod Jalita. Ma en kar ng'ado tiko mag nyamburko mag Easy Coach ma boma ma Nairobi. Jowuoth okwamo. Giywak ni ne gichopo stesen no gokinyi to pok giyudo geche kata tok seche mathoth. Tulikuwa tumekuja asubuhi kujaribu kwenda Kisumu. Tumefika hapa saa 2 lakini hadi sasa hatujapata gari ya kwenda nyumbani.
Gari zenye tumejaribu kubook zilikuwa zimejaa na sasa tumeambiwa tuongoje, lakini hatujaweza kuona hiyo gari. Na nilikuwa natarajia kusafiri saa 2. Moko kuom jowuoth gin welo mawuok e pinje ma oko. Giwacho ni nok mar nyamburko orocho chenro gi mag wuoth, gino momiyo gideko e safachgi. Natoka Rwanda, natembelea huku Nairobi, lakini niko na family yangu pale Kisumu. Magari naona ni ziko, lakini watu ni wengi. Kwa juu hivi tunakawia hapa, tulikuwa tunaongoja magari. Kato bedo ni thoth nyamburko ne opong' kendo chenro mag wuoth norochore. E kar ng'ado tiko ma country bus, jotich wacho ni geche duto ne ok opong' kendo jowuoth ne ok ng'eny kipimo gi nyasi ma Pasaka ma higa mokalo. Kalure kaka pile ka pile neni every years mwadhiga Pasaka, sani ok wayudo ji mang'eny kalure kiwango mwayudoga. Koro kata gache pod wantiego, ma kata ng'ama dwaro dhi wuoth pod nigi nafas. Oku wakoso geche ruok to jibe ok waneno molak gache ka. Jong'ado tiko e tesendno wacho ni pek mar ngima othiro ohand wuodhe mag nyasi ma Pasaka, gino momiyo oganda chano wuoth kidam. Johala bende oywak kaka ohala odok piny, kata bed ni ji okuothi, jonyiepo bende onge. Kasi ya leo ni mbaya sana, hata kama kuko na watu hawakuli. Watu wakuli sana juu, sasa watu gari leo imepanda. Watu wanasafiri, sasa mtu anasafiri tu na jaju, pesa hakuna. Maisha imekuwa ngumu kabisa kwa kila mtu. Mtu alikuwa na jiweza, saa hii hujiwezi. En mana chakruok mar wuoth ne jogo madhi Pasaka kuonde mopogore opogore, ka wich bar biro bedo mano mar duogo tok nyasi rumo. Jailieta, Ramogi TV. Jotije modhuro mag piny owacho odonjo nyasi mar Pasaka ka ofuko gini nono kaluwore ni pok giyudo osara. Jotelo e apise mamoko mag piny owacho osendiko ne jotijegi ka ginyisogi ni gimed dimbore ka moko kuomgi to nochulo jotijegi mana odiechieng' manyoro. Jailieta miyo waler e midhiero makoro kelo pek ne jotije mag piny owacho. Kopogore kod kaka negi geno, jotije mag piny owacho poko yudo osachgi ma dwe mar 3 higani, deko mobedo mabor moloyo kod kaka ging'iyogo. Jotije mathoth mag piny owacho koro chunogi mondo thegre kod nyasi mar Pasaka e odirani, kaluwore ni ofuke gi ni nono ni mar ogiyudo osara kod chudo gi mabalang' magiyudoga. Kaluwore kod ote mawuok kuom jalup jatatije mar od fwambo mar piny owacho mar KBC, giwacho ni gionge nyalo mar chulo jotije gi osara mar dwe mar 3 motelo ne nyasi mar Pasaka kaluwore kod weche mok nyal geng'. Gimedo ne gitimo kar maginyalo mar neno ni osara no ochul. Nonro matipo ni notimo oyudo ni e kambino joma noyudo osara odiechieng' manyoro gin jogo mantiere riwruog saga mar kungo. Kuom mano, riwruok mar Azimio kokalo e apis kweth manok e od bura Opiyo Wandayi owacho ni riwruogno oyudo luoro kaluwore koda rochruok chal mar ochumi ma pachoka, ma bende omiyo piny owacho okoso chulo jotijene osara. Kamano bende, Wandayi omedo ni okang' ma piny owacho okawo mar juogo osuru mwandu mitiyogo e udi kachiel gi medo osuru e chenro mag oro pesa kokalo lony manyasani gi 20% nowinjo omed yuto mar omenda maromo trilion 4 nyaka 5 mar jiwo chenro mag piny owacho. Azimio omedo ni nyaka ne piny Kenya yud loch e higa 1963, piny owacho pok nodeko chulo jotijene kanyakla kod jod bura. Wach makamano nochakore mana dwe mar 12 higa mokalo. Kata kamano, gisani nitiere fuong'ruok e od bura kaluwore ni jo od bura kod jotije od bura noyudo osachgi odhiambo manyoro. Kata kamano, e counties chenro pod ni marach. At the moment, the counties, we are on our knees because we are not only missing money to pay salaries for health workers, we are also missing money to buy commodities. There is no money. 2, 3, actually 3, 4 months down the line. What do? You have no money, you can't pay salaries, people will put down the tools and they'll walk home. Piny owacho e ndalo mokalo nolando ni aguchgi otuo kendo gionge pesa ka ginyiso counties mondo omany yore mag yudo omenda mar chwalo tijegi. Jailieta, Ramogi TV.
Ramogi gikanyo wadoni mondo wakaw yie matin kata kamano disomo kuom duoko mabende wuoro kanyo Ramogi TV notice nyakwar kangar Busia aneno malera Ramogi TV kwa jo Kristo duto mondo som tich jote madonga riyo matindo 29 nyaka 36 Mathayo madongo 26 matindo 36 nyaka 46 Jeremia 16 matindo 17 nyaka 19 kod Jokolosai madonga riyo matinda uche nyaka 14 mabodur motang gi jonabi mag Miriambo mano kanyo Steve Morris marangong komio moko kuom kuonde kata gigo monego wasome Muma Joseph kanisa ngorota Ramogi TV moro matek gi abari mukelo Ramogi TV na Mary Nyaro Papo akwayo hai maber mar Pasaka ne jaoda Julia Subonyo nyithinda Franklin Ray Byron kod Adrian wayo matin waduogi weche mathoth. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Matiende ni nyalo bedo ni tina ntiere kamarach. To shrodha kende emong'eyo kuma nyathina nitie. Ruak welo dala nigi kopia. Nyiew mwandu mabeyo gik mana koa kuom agent mar kopia kata download app mar kopia kata limbui mar kopia kata go simu mondo inyie kopia maisha rahisi. Ka jo Kristo chung kachiel ka giparo chier mar jawar Yesu Kristo e Pasakani, wadhi bedo kendo wuotho kodu e nyasini ka wamedo miyo nying Nyasaye duong'. Wabo bedo kod kwaya kod wende koa kuom jower muhero, sinema kod katun manyiso sigandi Yesu kod jopuonjrene. Wabed gi kwe kod mor kod hera. Hawi maber mar Pasaka koa kuom Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi moko kuom jod bura mag Azimio siro lwedo paro mar yaro chenro mar timo twak e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza mar nywando nyaka jolony e kidienje mopogore opogore ma ok jod bura kende. Ka giloso e kaunti ma Machakos bang' romo mar jokanyo mag Azimio, jod bura go ne olero ni weyo twak ma kamano e lwet jod bura kendgi ok en paro maliw nikech jod bura inyalo lok pachgi kendo koso miyo jopiny lokruok ma gidwaro. Chris Owino miyo waler. E kinde ni mapod kweth ariyo mag Azimio kod Kenya Kwanza golo chung' motegno ewi dwaro mar yawo sava mar IEBC, jo od bura mag Azimio ogolo luoro moro amora ma jowetegi mag Kenya Kwanza nyalo bedogo ni mano en chenro mar loso piny owacho mar baro wa bar. Ok wadwar nus mkate. Actually, wadwano yawo sava mondo wacham mkate full. Ok wadwar nus tin. Mkate ni en marwa te, wadwano yawo sava mondo nyiswa ni to wan gi mkate full koso waonge kode. Nitie weche ariyo kende. Wan gi mkate full nikech wan ema waloyo kata nolowa waonge kode. Mokwongo kapok kete chike wadwaro ni sava yawo. Mane kwa buonge adieri koro mano biro konyo in future kijakuo ting'e ni sava biro yawo. Jodito mag Kenya Kwanza osebedo ka lieko ni paro mar yawo sava mar IEBC en achiel kuom okenge mag Azimio mar chuno gi loso piny owacho mar baro wa bar maket gi mano mane ochuga higa mar 2008 e kind ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny machon mosenindo Mwai Kibaki gino ma jood bura mag Azimio okwedo motegno. We don't have business to discuss servers. You better come prepared to talk on other issues, but not servers, because it is not. If you want to go back to street, sisi to teach you in a street, go back, eat your tear gas, go home. Sasa sisi waje hasa tukorogane bunge. Sababu rais amesema hiyo maneno ikuje bunge, waje ikuje bunge na sisi kama wabunge tutafanya kama sisi. Sisi pia si rais. Kagiloso bang' romo mar jokanyo mag Azimio mane otimore e kaunti ma Machakos chieng' tich ang'wen,
Jood burago bende owacho ni kinde oromo mar miyo duond buche thuolo mar gwelo jokanyo e komiti mochung'ne gwelo commissioners mag IEBC kaka timore e pinje ma oko. Wadwa ni jo political parties ema yiero panel madhi interview the commissioners. O kaka nyocha ikawogi e bat migawo mar sirikal. Mano wadagi kendo waumo wa piny. King'iyo pinje ma oko, iwacho ni joma yiero commissioners mag IEBC gin jok mo ogwel gi parties mag siasa. In South Africa, offices malong'o emoketi magin permanent, maka gitimo kosa to pod inyalo yudgi. Ne gikwedo weche mosebedo ka ifungo kod kweth mar Kenya Kwanza ni gibuto e tok pek mar ngima e pacho kae e chwalo ajenda margi mar siasa ka bende gisiro lwedo paro mar nywako jolony e twak madhi timore e kind kweth ariyogo. Omiyo nitie gik mwaketo machalo kaka duoko bech gik moko piny, to yawo savano be waketo kanyo. To kapok giyie timo mana, to koro romo moro mane waromo ma ratiro mar jopiny mwa consult go jopiny cha. Mano waneno ka pod dhi mbele nyaka chieng' moro weche mwatimogo giyiego ni kare ginyalo timo kaka sirikal. Gini ok odono bede bunge nikech bunge ng'ani noseng'iewo ji duto. Koro wan waikore iwuoya kucho, buchego dhi mbele, to wadwa ni be chiemo tete odog piny kabisa. Bang' Azimio chwalo nyinge 7 madhi bet e komiti madhi tayo twak e kindgi kod Kenya Kwanza, pap koro odong' ne Kenya Kwanza mar golo kweth margi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Motelo nyasi ma Kisumu, jatend migawo mar limbe Penina Malonza nyo kwayo kweth mar Azimio One Kenya Alliance mondo giwere chuth gi ng'anyo mar reso sekta mar limbe. Malonza olero ni ng'anyo to kod tulo osethiro limbe kinde mokalo kendo miyo Kenya lal mathoth. Jatend migawo no jiwo twak mar yudo kwe mochwere ka omedo ni mane mabiro keto lwasi makare mar limbe e kind jopiny kendo ywayo welo mawuok e pinje maoko. Malonza ne wuoyo e nyasi mar sidho kondo jopuonjre mag weche limbe ka tiegruok ma Kakamega. The President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, is committed and interested in activating the Osange tourism circuit. And under the instruction of the CS, we have formed a team, we are farming up to the concept, and very soon we'll be going back to her in terms of facilitation to move forward. So for us, the government of Kenya through the CS, he will just facilitate us. It's about us getting organized as a region. It's not about county government of Kakamega, but the Western Kenya tourism circuit. I know Kakamega county residents and the county government of Kakamega is against the same. So I'm encouraged and committed, and I believe it will not be solved. We have every reason to say no to what was happening 2 weeks ago. Because when it happened, I can tell you for sure, I had a cruise ship that came from Europe. It went to Tanzania. I had 7 direct flights to this country. They went to the Zanzibar. You can imagine how much we lost. And you can imagine where economy is today. We have a struggling economy. And tourism is one ministry that is going to unlock this economy. I want you to support me as I work in this country, mapping the products that we have and marketing them both locally and internationally. And so I want to ask you, support the current government and give us peace so that we can kickstart the economy of this country. Jopiny matiyo gi apaya mawuok Kanyadhiang', Pala, Alara to Chwenya Kakadel e kar chung' bura ma Karachuonyo ne obago ng'anyo mamuol ka gikwedo rach mar apayano masani chot kendo ok nyal kalore. Alabich nigi mathoth ewi apayano mosekelo pek wuoth e gwengego. Apayano mabende tudo gwenge mathoth e kar chud bura ma Karachuonyo sani ochot machiegni kod senta mar dhok mit ma oloso aora matut maketo ngima jopiny kamarach kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe pacho ka kendo rach mar apayano yore mag wuoth kod chenro mag ohala ma jopiny osebedo ka dhigo nyime sani koro rochore. Yoni yo matiyogo nyaka nyuola nonge kos matimo kos mar boda to gima wanene yoni ok en gima oromogo. Kanyaka ne yoni mi contractor moro ni e site Nyangwete ginindo kanyo. The same ma Kodula bende obedo kanyo, watu wainyore wathagore.
sani olalo molos kani wachulo siling 100 siling 50 to en gima ok nyal kalo ji mang'eny madikoro setho kadel ka kia kajimo nyaka kadel en siling 150 oka kodh chwe wakaw siling 300 gi gimomiyo jo apiko matiyo gi apaya no ne ochuno mondo bag ng'anyo mamuol ka ginyiso e chwang' margi e wi midhiero marach mar apaya no osekelo negi e sekta mar boda boda. Yoni oriyowa gi jo Kibiri, yoni oriyowa gi jo Koguta, yoni wakale ji mang'eny nikech en oriwo borders. Sani olalo iloso ka to lalo no ijugo ma siling 100 ilugo siling 50 jongware chandore wakwayo ni koponu yie to ulosnwa yoni bondo wamba bed gi freedom mar ng'ado stika. Ngima jopiny kod jowuoth matiyo gi apaya no bende ok ne kama ber e kinde ma gitiyo gi daraja mar yien manoketie wi aora molosore wang' apaya no. Ka ndara ni ong'adore to nwabedo e paro achiel kaka jokombe ma Westward wachango pesa mwaloso go daraja makoro nyumo ji beke seche moko ni. Ka lose nwachoko pesa maromo sing 5,000 ni nwamanyo go bepe go musmwan mwaketo ka. Sani koro chunowa ni nyaka wachok pesa to jo apiko gi ywak gi jopiny madhi kohala. Jo ohala midhi nyiew to gi jok miwar be ywaknwa. Koro onge gima tang' watim kaka jo boda boda wakwayo jotendwa wuoguru oko mondo konywa. Rach mar apaya no bende kelo lal maduong' ne joma timo ohala e alwora no. Aloko dhok mit ka kaka mwandu na kalo onge nyanjo towe at te kaka ringo onge yawa to dhok mit ka mon nyuol mane wang'a ye. Atimo ohala dhok mit ka mar loko mafuta. En jumbe adek ka gari makelo mafuta ok nyal biro ka. Jo apiko wagi chandore kendo koro onge kaka mafuta nyalo biro ka mondo jogi okonyre. Mine maloko hala nigi chandruok mokalo. Miyo nyalo ting'o rech atua mabor kabisa kuting'o rech e wiye mondo oyud kaka ang'o nyalo keto kuon e mesa. Tok nyalre nikech onge kaka mafuta inyal modh ka. Ma en ndara maduong' ma jopiny osebedo ka konyore godo ma kawuono lokore bugo kendo chenro mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth sani ok nyal dhi nyime apaya ni. Kwayo maduong' ma jopiny nego en mondo jotelo makoni winj ywak margi mondo chenro mag wuoth odoge wang'e e apaya ni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich kuom lipodno moa dhok mit. Kawadhi nyime pi mapong' osechako kelo midhiero e gwenge mag Nyatike ka oganda yudo pek e chopo e ute thieth nikech pong' mar pi. Kamano bende mwandugi ma opogore kaka puothe bende kethore kaluwore kod oula mapek. George Juma miyowa mathoth. Koth en wuon chiemo kendo kelo pi matieko riyo. Kata kamano, seche ma koth ochwe sasa okelo midhiero mathoth ma oting'o pong' mar pi mabende kelo kethruok mar mwandu. Pigni osetamonwa kata mana nyithindo dhi skul seche ma pi opong'. Sama gidhi skul gikalo e aore. Aore gi pong' inyalo kalo gokinyi iyudo ka en piny maber. Ka ang' iduogo lunch time iyudo ka condition owazen. Koro daigni nokete ka mondo geng' pi mondo kik duog koni. Koro sani waneno ka koro pi oseewe kaluwore ni osedok gi piny. Pi oseewe koro sasa ma koth ochwe matek to pi biro mamol kuonde gi pong' mar pi ni en midhiero ma koro kwako gwego ma Kabuto, Nyora, Konyango, Modi kod mamoko e subkonto ma Nyatike. Yo muomo daik mobaro libore die obomo ko agi kawo ochako obomo ko agi yo sikul Kabuto koro kaka dwa konyre onge. Pinyi njawa kethono kata gik moko mang'eny puothe ma onego nwara puon oduma onego. Oganda e gwengegi sani yudo pek e yorego mag thieth wira ne gin kaachiel kod moko lakteche matiyo e osiptende moko kaka mano mar Kabuto ok nyal chopo e kar thieth ni nikech pi ma opong'o gwengego. Natuo wiyane bara marach to kabiro tayudo ka dhot ogo kaka donjo onge. Pi opong' ma kata kaka dakteche bedo osiptal onge. Pi opong' nyaka dhot. To ne an gi jatuo, nyathina tuo, malaria nogoyo. Dende chwakore, koyo be ntiere go kaka timo onge. Koro nochuna ni mondo aduogi nikech dhot olor. Puothe mathoth e location no ma Central Kadem
be nyaka sani chendogo mag pur ok nyal dhi nyime nikech pong' mar pi. Ka pi opong' ma pi okalo aora to muomo to donjo nyaka e mier. Sama donjo e mier oketho puothe man oko koni kata mana chiaye machamo lum koro ok nyal yudo lum ma gichamo unless ni odargi. Kaka wanyalo kwayo onge pi opong' ma kama wawuothe nyithindo ok nyal dhi sikul. Nyiswa kaka watim sirikal mondo mi wayud konyruok kaka nyithindo do dhi osom. Nyaka sani familia maloyo 10 e gwego mag Central Kadem be koro pi osedaro e kuondegi magidakie. Ka nitiere ng'ata manyalo volunteer okelnwa kata mana lori achiel olnwa kachacha nyalo geng'o pigno for the time being kapod sirikal manyo long term solution ne pigno. Wan mane pi gige walewni mane pi kaka wachiemo onge mage gik mane kelo no maendeleo mondo wachiem. Ywak mar ogandagi en piny owacho koro manyo makare manyalo tieko pong' mar pi ma kinde ka kinde ma bende osemiyo thoth oganda e gwengego dar higa ka higa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotuo sikusel alwora ma Kisumu ogolo ywak kaluwore kod nok mar yedhe magayo rem e ute thieth mag piny owacho. Giwacho ni en midhiero ma osethiro thieth kuom dweche 3 kendo chunogi mondo ginyiew yedhe dukni ma uso yedhego e nengo mamalo. Tuo mar sikusel ng'eny alwora ma Nam Lolwe kawacho ni nyithindo 12 kuom 100 inyuolo kod tuono. Pek mar tuo medo ting' ne jonyuol kod jorit jotuo. Emomiyo jokanyo makedo ne jotuo sickle cell kwayo sirikal mondo yar chenro mar keyo yedhe counties ne jotuo. You're not registered. Wakato giki matek nikech koko mwonyo yath to konyal chango okonyal yudo teko moromo mondo odhi godo e sikul ken ng'ama dhi sikul oyudi teko mar tiyo ken ng'ama tiyo but thothgi bende ok yud kaka tiyo nikech gisiko gidhi e hospital to kata jok mandiko ji e tich bende kosefwenyo ni en gi sickle cell a good number of them ok bi dwaro mondo obed kodi ka tich. Koro ineno ka koro ma en challenge maduong' ne jowa. Iyudo ka kidhi e dwe ni ok iyudogi, dwe machielo gionge. Koro ng'eny jok man gi sickle cell ok muony yedhegi pile pile to nego bed ni gimuonyo yedhegi pile pile. To koso muonyo yath pile pile miyo walalo ngimawa. Kawuono watemo mondo urge government mondo okony jo sickle cell mondo wamed wane kaka wanyalo yudo yedhewa e seche mowinjore nimar tuo ni en tuo moseweye gaming'a to medo hinyo ngima ji sana sana nyithindo matindo. Jopuonjre 12 mag skund sekondar ma St Peters Mumias medo yudo thieth e osiptal ma St Mary's Mumias kaluwore kod tuo malaria. Japuonj maduong' e skundno Crispinus Owino olero ne jopuonjre 17 noyud kod malaria to moko 5 osethiedhi kendo dok e sikul. Owacho ni chal mar jopuonjre ok rach mamono chenro mag somo dhi nyime kendo gionge paro mar loro skundno. Ramogi pod wadhi nyime koda weche matimore gwenge mopogore opogore. Wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama riwruok ma ok mar piny owacho mochung' ne dongruok e piny mangima mano UNDP ka otenore kod mano mar Agnes Ochilo Foundation ma itayo kod minod gavana ma Migori ochiwo kony ne grube moko mane olalo yutogi kaluwore kod landruok midhusi mar corona. Kony mar dhok, gwen, kombe e kind mamoko ne ochopo mar reso chenro mag yuto ne jibuora magin jokanyo mag grube 20 e sub-county ma Suna East. Agnes Ochilo lero ni kony makamano ne ochwal ne grubego mag mine, ojende kod jogo ma ong'ol. Jochiw siro jiwo grube moyudo kony mondo ket kinda mar chiero ohandgi kod yoregi mamoko mag yuto mane orochore kaluwore kod landruok mar corona kaachiel kod pek mar ochumi ma osethiro yuto mar oganda. Ng'eny nikech UNDP obiro mondo kony jowa mane ohalagi
okethore nikech weche mag COVID-19. Koro UNDP obiro mondo kony jogi mondo gichak kendo manyien. Gikelonwa gik manyalo konyowa kaka kombe ne mine matimo events, gikelonwa dhok ne jok madwaro wach chak, gikelonwa gwen ne jok mapidho gwen, kendo gidhi kelo gik moko mang'eny. Kawuono wan kaka foundation waneno ka koro jo UNDP okelo ne groups 20 gik ma ginyalo tiyogo. Wambe ne wakelo ne group 2, koro grube moyudo gik moko kawuono gin grube 22. Na madhumuni ya huu mkutano ilikuwa ni kuweza kuinua wananchi wetu wa Migori kiuchumi kupitia kuwapea vitu mbalimbali ambavyo zitaweza kuwasaidia kuboresha biashara zao. Amor odichieng' makawuono gi riwruok mar UNDP kum nafas magiyudo magibiro Migori mondo gichiwnwa kony. Wayudo dhok, wayudo nyithi gwen, wayudo gige tedo, wayudo kombe, nyaka tent jothurwa. Riwruoge mag jotich mag jotije mbalariany ma Masinde Muliro koro dwaro ni duol makedo kod mibadhi EACC otim nonro ewi chenro mag omenda e mbalarianyno. Ka otelegi kod jagoro mar KUSU Gregory Lidzanga kod nyawadgi mar Kudheia Victor Mase, jotijego wacho ni dwarore mondo onon mibadhi magiwacho ni osebetie e chenro mag omenda ma most. Kwayo maeri biro e kinde maduol ma ochung'ne ten mbalarianyno notieko thuolo margi mar tich tarik 9 dwe mokalo. Bende gikwedo okang' mar medo jokanyo mag duolno thuolo machielo. Hapa Western, hii ndio kampuni ambayo tumebaki nayo, ambayo ndio inaweza kuajiri watu wa Western, ambayo imezaa Kibabi, ambayo imezaa Kafuko. Yes. Na tumeona kampuni mingi zimeanguka. Hatutaki kampuni hii ya Masinde Muliro kuweza kuanguka, kwa maana ndugu zetu wameandikwa mahali hapa. Tunaomba Mheshimiwa Rais Samoei Ruto aingilie na waziri wa masomo aingilie hii maneno ya Masinde Muliro ili chuo hiki kiweze kusonga mbele. Halmashauri ambayo muda wao imeisha tarehe 9 mwezi wa 3 huu mwaka, tunaomba iende na iende kabisa. Hatutaki kuona mtu yeyote akirudi mahali hapa. Yes. Na tunaomba ya kwamba mhasibu mkuu wa hesabu awaje hapa akague vitabu, angalie ni pesa ngapi iliweza kuporwa na hawa watu, kwa sababu pesa mingi imeweza kuporwa na hawa watu. Tungeliomba CS Education ashirikiane na vitengo vingine vya serikali kama vya ujasusi, wakuje wathibitishe haya mambo sisi tunaongelea hapa, sababu hiyo kanzo hiyo imeenda. Kuna mambo mengi wamefanya, na hata hizi projects mnaona zimesimama. Tunataka tujue pesa ya hizo projects ilienda wapi. So tunaomba CS wa serikali aje na vitengo vingine wafanye uchunguzi na tuelezewe nini kilifanyika muda ule hiyo kanzo ilikuwa hapa. 2023. Na tunaomba serikali iweze sasa kuchagua halmashauri mpya haraka iwezekanavyo, ili hii lobbying yenye inaendelea isikue. Ijoro were mondo otikod lony manyasani bedo kod yaro ohandgi. Johala mane twak e romo mar johala matindo e boma ma Mombasa wero ni nok mar omenda mag bugo ohala kod nok mar tiegruok mowinjore pod thiro chenro mag ohala. Johala go kwayo sirkal mondo kel yot e chenro mag hola mar jolo ohala matindo. Bende gijiwo tiegruok ma kinde ka kinde mar medo lony ne johala kaluwore kod lokruoge ma medore e chiro. We've already taken, because we realized that there are so many SMEs, there are so many groups that are working together. We have been able to engage them, to exchange contacts, so that in case of any problem in how to acquire business, they are able to call us. If you look at the data that we have so far, and that's drawn from different reports, we can see that actually the SMEs and the startups are really championing the backbone of the economy through these diverse sectors such as agriculture, biosciences, manufacturing, blue economy, the circular economy, and many other sectors. What are we actually leaving behind? We have noticed that there are many gaps and challenges that these startups and SMEs are facing. So really to become a good and strong ecosystem where different actors are talking to each other, they are collaborating with each other, they are networking and creating
value-based opportunities for all the startups that we are all trying to scale. We understand as ASEC that it's only through entrepreneurship that we can tackle the problem of youth unemployment. You know the age dividend that we have, understanding that over 77% of our population is under the age of 35, and they really need an entrepreneurial and innovative way of really engaging and working with them so that they become the job creators for themselves and for the future generation. Osekethore ka. Tokiduoko e baba machon. Ikechando bude skondi tokbuaga. Ati? Tugo koro eka iyo chacho, ka gik moko biro gajore, to biro makodhogi. Baba ni bende wuka kama rabur kate ino dhi tuang'o mocha Mombasa. Kata kamano, nyiero kod mor manikae. Indiso tawe enda malich, makata jaoda pokorwa. Pok nuneno to mana e osekethore. Jumapil ni, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ma en odwa. Jumapil tarik 9, tim Injili kalo obagonu nyasi maduong' mar yango chi Ruodhwa Yesu Kristo, achiel kachiel koa mawego Catholic Church Homa Bay, chakre saa 10 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Kama bende kachiel gi migawo mar thieth kod PMI USAID wabiro go mbaka ewi kuoyo yath manego suna mong'ere kaka Indoor Residual Spraying IRS campaign, mana Injili kalo ma kik bai. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu. Wanyiew gikwa mondo yakawa gere. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'eni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapu zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiew mok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Machiegni paw tuke team mar volleyball mar jok mamine mar KCB no chako maber tuke mag Bitok tournament manotimore Kasarani Indoor Arena. KCB no loyo Prison sets 3-0 ne gido loch mar set 3 mag 25 kuom 23, 25 kuom 14 kod 25 kuom 19. Japuonj mar KCB Jafeth Munala no nyiso mor mare bang' loch makamano kowacho ni giikore ne tuke mag Afrika.
Okay, so far so good. We have won 2 matches. First match was against Nairobi Prisons. We won 3-0. Second match has been against Post Bank. We have won 3-0. Tomorrow we still have 2 matches. One in the